Is my right. The constitution says. Again, mago ber. To adiera opogore. Emomiyo constitution says ni it is my right ni wasebedo e piny Kenya ka higni mang'eny. Wachulo osuru, watimo gigi to nitie gik ma pok otimnwa kaka oganda. Apani jaluo nyaka goye mbaka ni to kinde mane Moi wuod Odongo nie telo. Jaluo ne ng'ama chalo nade e piny Kenya ka? Chal ni VOJ nyaka koro wamanye jowa mane nitie e siasa to gi sirikal ndalo Moi wuod Odongo mondo gigoye mbaka. Ing'e ni nyocha awinjo ka min piny loso kane en e chenro mar choko omenda e kanisa moro Homa Bay kocha. Homa Bay. Mowacho kaka nomanyo sikul ne nyithinde. To ma ja Kenya monyuol Kenya ma jonyuol gi jo Kenya nigi ratiro kaka ng'ato ang'ata. To onge sikul moyie rwakogi. Nikech ang'o? Mokwongo gin nyithi Raila Amolo Odinga, gin nyithi joluo. Mbekni gi nyaka wago. To gimomiyo nyaka wagogi mondo wapuonj ogandawa ni jaluo osebedo kama tek higni mang'eny. To riwruok marwa miyo wabedo gi teko ma kata ka ng'ato obiro irwa to wanyalo penje penjo, to wanyalo chike, to wanyalo keto demands magwa. Ni wadwaro achiel ariyo adek. To gik ma nyaka watim gi gini en ni riwruok ni nyaka wamede gombulu. Nikech wariwore to waonge ombulu, ang'o ma ditim? Onge. So nyaka wabed deliberate koro VOJ mondo wamanyie ji ma sirikande mokalo mondo jowa owinjie kaka sirikande mokalo ne tiyo gi jaluo. Mondo wagoye machiemo to wapenjre ni bende magi kuonde mwadoke, bende magi e gik mwadwaro, to kar ang'o gang'o ma nyaka watim kwadhi mbele mar mondo wane ni oganda mar jaluo ni e mbaka moro amora magore e piny Kenya ka nyaka winjwa, nyaka luorwa. Bro bedo maber. Erokamano. Mana ka adok iri gavana dakika achiel aeto Ken be dakika achiel nikech ageno ni wach